mtoka kadhi kama dhi what if mtoka ndo kuchopo lakini nyaka na idh mtoka to kapona luor ni what mane life is about that. It's about taking risks. Katra in bende jo iski wuka tidwa dhi dala ang ne idh ndeka tang ne idh mtoka to kiluor ni what if mtoka ni kuchopo mano kibidhi so nyaka wabed ni one kod uwezo mar donjo e negotiation. Mane momiyo wa negotiate for political benefits. To mane momiyo owacho ne negotiation ni wadwaro kama. In pok ing'eyo kata for example ni kaka anawache. These people take kaka ng'eno ne wa donjo e negotiation gi Mwai Kibaki. Anang'isi ni Mwai Kibaki no kubiro Nyanza campaign at all. Not like Ruto. It was a bureau Homa Bay alone. Ruto has gone 16 times. Mwai Kibaki didn't even come to campaign in Nyanza. But benefit of doubt, nene, what believe ni, or the team kakawa winjore, no the mirala prime minister. The first thing man or team kocho pokacha, no trust the MOU. Kurumagelo team rep politics. But give me benefit. At the end of the day, kedo kwa book and go regu Mwai Kibaki after 5 years, kurowa yudo 205. Otamre nyaka katiba mpya. But 2010, no wabido political battles manewa goyo, bawa win. New Katiba. New Katiba has been a very big thing to us. It's an achievement Manewa achieved as a country. The evolution Manewa is a big achievement, but nobody compromised. The evolution Manewa do arobe no kenigi machalka gimwangoni, but never cow maintain from the center. The center kikibedi gipesa te mokobende omiye units gibende. Mano newa achieve kacha. Sani bekawa di. What is the problem makuro wanagosani? Awa sani the main problem ma affectwa. Any issue kama to mduku wacho mar health is a big problem. And health ni asaga wacho kataka. Ni health if they have to give 15% kende to the individual units, karagi cow back health to the national government. We must put in place. Nika pono kunyal medo pesa mar the devolved units to 30%. Then take back health to national government. Because health kada samo weko dini. Nurses stay ma the odega strikes ani. So nurse okunya ti monge daktari. Counties more working against moko yudo ka daktari strike and what have you. So to be honest, kawa timo audit mar health since the evolution started to health to poko the maber. That one is the truth of the matter. What do we do? Give problem no. The best thing is such a more negotiate. O kwa negotiate kan nuto de me wango anka koro kumangisa negotiate ni who gets what when and how. E mo me no kaka una insist ni chairman mar budget kache mipoge mwandu kanye mapodidwa na kache chunye kama yudo chairman mar budget chande bonya lo control the budget committee in parliament. Budget is done in parliament. So who gets what when and how, it is the budgeting process. Kata mla kama daki kata kama daki, the most important thing mwangi any budget ni chal nadi, but jogi ni tiok milugo ni tyranny of numbers. Ni two communities could gang up, take over government, to gika nyaka budget. To the budget, you won't really give budget for the country, to karagi budget for a small section of the country. Koro wadu waroni, when we are doing budget marwa makenya ka, obed budget mar Kenya. Manya lutiyo neja Kenya. Because at the end of the day, we are all taxpayers. Wate wachulo suru. Koro kwa chulo suru wate. Sama wase chulo suru buwa keti ya gulu achiel. Some ipoge budget. The budget culture, Yogi were taking government to budget for themselves. So we must be able to work the culture, work out, or make sure work out budget cha. Masa mwati mo budget chande to what budget for Kenya, because Kenya and mauwok Donam Chumbi, Lake Victoria, Lake Turkana, Rift Valley, nyaka Mount Kenya. Mane Kenya. To Kenya moroma odwa biye matina inya ma budget okchop kunde mora. To budget ni emiyo ka ministry mar health okter pesa stemoko subtal ma wuotho gi kucha. Budget ni iyudo ka stemoko barabara manyaka dhogo e kucha okochopi. Koro njocho go maber beri matine ginene last budget ma tandikiro se bid for only 1 year. To we've seen Karadogo epin kucha karanentiere project monego bedni. Matene nitiere berma wasetemo yude thuolo magisebedo kanye. Gik tangible. Gik ma tangible. An thurwa subtal migero sani wa budget 400 million. You get me right? 400 million kodonjo siaya in hospital.
wach mar ni barabara miloso go, yes, as much as tumduko kudwa no wach ni barabara miloso to jok nyal bet ne ringi. Tangisi ni we must start somewhere to nyidho matin ni wakomie uru. Adwa ni walok tanga matin. Walok tanga matin nikech wang'eyo ni kinde ma Kenya Kwanza ka achiel kod ODM gin bende gitemo mar mondo mi gine kaka ginyalo loso riwruok kendo jatend piny Kenya William Ruto nitiere kod geno ni nyaka gilo yiero mar higa mar 2027. For our survival owacho. With maketo sirikal tesre bende korka